sikunde adi atamalo adi moseketo ni adir kitanda ka kitanda ni mita 1.2. Nonro no endo kane watimo e higa mar 2023 nwayudo ni atamalo 40.5 kende mag skunde mantie Kenya emose luwo chike manogol gi ministry in the Basic Act of 2013, school safety and dormitories, kuonde ma nyithindo ninde gi gik moko aina goendo. To ng'enyne wayudo ni 40% emose adhiya, manyiso ni kuonde ma nyithindo ninde iyudo ka nitiere overcrowding, nyithindo nindo modhigore ei kuonde gi mag nindo. To ma India paro ni nyalo biro nikech yes, Kenya wan gandi gi chike mabeyo, but keto chike gi endi tim ema samoro tamowa gandi. Koro kaka Basic Act 2013 no gigolo chik ma